Kibra neno chenro kiny makawuono ka penjo mantiere ka Azimio ntiere kweth manok e od bura gidonje kweth mathoth kelo lokruok mara ne Jokibera gino ma porone isetimo ka intiere koni kweth manok e od bura magoro koketi e kweth mathoth ka Jokibera dhi neno lokruok kata pogruok moro ka mokwongo an kaka jo od bura ma Kibra no yiera kaka mbunge margi mabe ne ok ochuno na bede majority kata minority mokwongo achako gi Kibra atiyo negi kaka mbunge margi kendo an gi gik mang'eny sani manyalo kwano masetimo e Kibra kata en e minority tiende ni role mar jaod bura obedo defined ni in gigi midhi timo ne jopiny idhi timo ne gi oversight idhi timo ne gi representation to gi legislation koro magi kaka jaod bura magi gik mowinjo bede na timo to kar legislation ka donge mantie chike miwacho ni ka komiti osebedo ko propose gik machalo kamagi to kokalo kuom jakom to koro inyono gi monge kama nyao dhi tine komiti mar somo koro gima timore ni gima nyalo medo ni nitiere committees mosebedo ka inyo jopiny inyalo yudo ni sirkande ni nitie kaka koro komiti mar ndara yudo ka jo budget committee okawo billion kata 6 otero Murang'a tiende ni magi jok mane sirkal to billion 1.2 bi oter Kiambu to yudo ka koro wan Nairobi ka yudo kata nomiyo mana milion 200 kende to wan gi constituencies 17 omiyo ma ka koro obedo ni wadonje sirkal wabedo majority ka wane committee to adhi wacho ni nyaka pog gigi gimoni equity and quality to mheshimiwa bedo majority keto we sirkal ka unjo Azimio to jatend piny Kenya ngeno yiere gi Jo-Kenya Kwanza majority ok ketwa sirkal majority nyiso ni what constitute committees koro lobbying mane mudhi timo mopogore karka mondo mi ukela ne lokruoge mowacho gi nikech koro uonge sirkal ununtie kaka kweth mathoth to sirkal olos gi jatend piny gi jok mantiere karka kata mutingo nyaka od bura ndio ma untiere to malo kata ngama ntiere Ja-Kenya Kwanza sama nitie rules moko mag committee maka un majority timiyo access gi one person matiende ni ka udhi propose gima udwa timo kaka majority to dhi mbele nikech koro un be une majority committees kacho ka un gi pach jopiny ni udwaro ni mondo uduok prices piny mag commodities koro budget mudhi timo cha udhi timo kaluwore gi paro kendo gi dwaro mag jopiny ok ochuno ni ma nyiso ni une sirkal asewacho ni sirkal e mature democracies inyalo yudo ni ng'ato oyombo gi ji to MPs ka to wan go mang'eny moloyo to ma ok ochuno ni nyiso ni une sirkal wan gi gimoro ni wan gi presidential system ok en parliamentary system koro presidential system ka nyalo yudo ni ng'ato nyalo bedo president to ok ochuno no bed gi wabunge mang'eny moloyo to samo onge gi wabunge mang'eny moloyo wabunge mar opposition adhi bedo majority kendo gidhi neno kaka sirkal ringo gidhi loso budget gi itiyo kodgi mar loso budget to gi kaka jopiny nyalo yudo konyruok e yo maber to ok ochuno ni nyaka ubed e sirkandno ma is a presidential system mar government ng'ato nyalo bedo president kata onge members of parliament